Iluonga ni ex Japan Ludhe Dongo. Manwar the spoiler nyarombo nyasaye CCTV bad bengi. Polo mokier momil mobogo rabondo marabondo wacho weche adek. Ukoni lor dot simtaya konyago gutino aumgo bondo na. Gako matar saidi mobogo chwore ni pinyu seru karogwande mamenyore ru margama. Nyathi ma nyako ma wiye duong' saidi midwaro osiep gi wuoyi ma dhoge duong' ma wuoyi no kone jaber weche duto te awe wi to nyako no duoke ni kar dhogino. Adwa puonjou nyithindo manyiri. Usebedo kurado gi chuo marong'o moko nego beni bedo bakbonu. Wuoyi sandi ng'iewo ni kong'o moko nego beni madho. Kato finally inwang'o wuoyi monego beni dak go ka lweti achiel machodoko. Gimomiyo nyithindo manyiri pok odhi katedo en ni nuchamo fea machuo oro nukatero ukatedo. Bisedhi limo nyathi manyako. Idhi limo nyathi manyako invite ye ode. Ode owuon ma en modake, ma en mochule rent. Jabero tedo ma jabero loso chiemo ma nyathi manyako loso chiemo maber. Kiomo ni ng'wenyo dhok mokwongo. Dhok mar ariyo, dhok mar adek, landlord odonjo. Landlord ng'i kama to koni wuon ot amosi. Be ung'e ni ambe an gi nyithindo mapuonjo. Mane sami guonyo kata kama okili taka ni wi. Ichulo koso kichul. Ichulo koso kichul. Bas. Oyieyo nyalo thuowu gi chiegi midage ot. Oyieyo nyalo thuwi gi dhako mamari midage ot. Chiega nyocho dhi dala. Ka chiega osedhi dala, to yieyo dhi ka jirani. Owe gimora mora nyaka gimora mora ma jirani ochamo, to we aweya. To ka opete chi jirani moro motu. To biro to we bwo tanda. Ining'e ni dhi tich. Ikia gimora mora motimore. Ato kiduogo miduoge ot. Inwang'o ka dhako kuot ka thuond fu. Ipenje ni, to madam. An makoka donjo ni, ang'o motimore? Jaber penji. Wuon atieno tim mitimo ni ben tim maber adier. Kani manye nyako moro maber mani kata gi thong' and above. Mata ang'o ma kori donje ni.